madawa na kwa yale ambayo inahitajika. Ten County ma Kisumu kono sirikal Kenya Kwanza mondo we jwang'o port ma Kisumu kod mwandu mane ukete iye ni mar mano biro miyo kang' mane sirikal mokalo kao mar chiere dhi nono. Mae kwayo mane omi jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen e kinde mane olimo boma ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kane giloso e kar tiegruok mar Railways Training Institute e boma ma Kisumu, jotelo go kotelnegi kod jalup gavana ma Kisumu Matthew Zowili oyango luoro magingo ni omenda modhuro mane otigodo e chiro port ma Kisumu kidek lal nono ponono oko kawo okang' makare mar neno ni port no ochako tich kaka owinjore. I mean, I have never seen interest of a government in a project like what I saw here. And so today we have the port of Kisumu. Today we have MV Uhuru 1. Today we have MV Uhuru 2. Bwana CS, we still have hope in the full operationalization of the port of Kisumu. We still have hope that one day the port of Kisumu will connect the port of Mombasa and the port of Lamu through SGR. Owilio kautwolono, Marko jatend migawo mar apida kata weche yore kod wuoth, Kipchumba Murkomen, mondo konye chwalo wachno ne piny owacho, ponono gidwa loso nafas mag tije, kendo kelo mwandu kokalo kuom tiyo gi nam lolwe, e kelo dongruok e Nyanza kod alworane. It remains our priority as a region and as a county. And we pray, Bwana CS, that in the future, it finds its way into the priority list of the Kenya Kwanza government and of your ministry. Ewi mano koni loko ng'ech ne port ma Kisumu, inachiel kuom yore mabiro medo kelo midhiero e weche golo mauta pacho kaka itere pinje maoko. Gino ma owacho ni moko kuom pinje maoko osechako winjo kendo neno e pek. Just across, you have a more than 1 billion investment for Kenya Pipeline Corporation, where the vessels go to load oil into Uganda. Now we know that Uganda have said that they are no longer interested in, ferrying their oil through Kenya. That, by the way, if not reversed, will lead to the death of this port, irrespective of any other investment that you put in. Kotenore kod ywak makamano mane ogol kod Ten County ma Kisumu, jatend migawo mar apida kata weche yore kod wuoth Kipchumba Murkomen osingo mar neno ni gitiyo kanyakla kod Kenya Ports Authority, Kenya Railways, kachiel kod Kenya Maritime Authority eno ni port ma Kisumu ochako tich kaka owinjore. It's actually embarrassing that we have such a big resource in Lake Victoria and we are doing nothing. This is an untapped potential in the region. And inevitably, we will continue as an administration to make sure that the work that began in terms of revamping transport in this and tourism and blue economy continues. And being in this ministry, we are going to do everything possible, working with Kenya Railways and working with Kenya Ports Authority to make sure that Kisumu becomes the city that it should be in this continent, not just in this country. Magitone owachi, seche mane Kipchumba Murkomen olimo kar tiegruok mar Railways Training Institute e boma ma Kisumu. Mar sidho ayanga lai manyien mar tiegruok mane ondikruok e kod Kenya Railways kachiel kod Kenya Utalii College. E seche ma bende moko kuom jopuonjre mar kar tiegruogno ne isidho kondo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.